is a constitutional commission, and one of the processes mariere. It's not a government commission, ma sirikale mayiero to keto kanyo. So kwa kao gima independent body to wipe the blame on the government nikechok team tich magetimo, then it would mean ni kata in main kaniendi why work timbe gima richo makaendi to waye on citizen mano manaranyisi koro samol kitimo timo kuma richo kaendi to ni koro citizen emo timnade ema responsible omiyo ka NCIC ok perform, let us face the bull by the horn. To wanyis NCIC they need to resign. To kwa kao ni wawacha ni nitiere micromanagement more talk tent. I don't think His Excellency Dr. William Samuel Ruto, for instance, as a nigi time mapuro dwa dhi manyo kon kagushia omaki ng'ama chielo maki ng'ane oko maki. I mean, magi jok mose mi authority to execute their mandate. Why don't the Kenyans face them head on? Ni jogi gi okutim nade okutim makare. Omiyo kik wakao ano kane gi dang wakao sirikal to waketo gini endi to cha wakeo nyaka sirikal wang'eyo ni at the tail end of any commission kata kiyiero gi to the constitution ema noketo kaka iyiero gi ma kigi kujo chonde to president wacho ni ochwalo nying ji ariyo kata nying ng'at achiel. Nying gi endi ok en ema okelo gi, nying gi endi the selection panel get the process osekadhe. So let us not blame the government kama pani government onge. Ka NCIC ok perform, any other commission mok perform, kata IBC kane ok perform, jo Kenya no wuok oko moko dhi nyaka street ni mondo tim nade mondo loke. Omiyo that is one point manyaka ket clear. Number two, lep mwakelo kane lewa gi lewi gi lewa ng'ama chielo. Lep ni nyalo gero, lep ni nyalo keth. Emo mi wacho ni lep en sum. Omiyo ka lep en sum, the first and most important thing en ni wa control lewa. Wa ketu brain into gear mondo gik mawuok e dhoga o gik moko mobedo refined maka koro wuok to kochako bed ni interpretation bedo magalagala. Because interpretation kind gima very straightforward and clear, to interpretation of the wuok mutimo nade mopogore. Omiyo sani ne mino ka koro kagushia ge ni ka wuoyo to wacho ni the interpretation mokel ne gire no o kaka no wache kata mana jok mwacho mama be mag wacho no ne giseloko ni gik mi wacho kanyo ne wane mwaloke media une museloko gige mi e media gik mana wacho pogore gi timo nade. Because you see most unfortunately some politicians take us jo Kenya ka joma fuo saidi nikech gima osewacho chande oneno ka koro kata kaka an jaluo mong'e dholuo makamilni ko wache gi dholuo to koro gima se interpret gino maler oneno ni mano koro Abdul gi joma fuo ene moriek. So emomiyo ka koro gi 12 kacha to giwacho ni interpretation no timo nade gala. So when it comes to that, dwaro ni ka NCIC dwa tiyo tije makare, then we need to see actions ma ok gin gik moko mi wacha ni ngene ka koro kineno ka tande ino mara ka ji buonje meeting ni koro dieri no si mache opposition mi wacho no kato be serikal gidoge buonja kaendi ni koro waluo gi kaendi ni mondo wami opportunity to be heard. Ngaja lawyer biro ka cha confuse Jakom ni to wabire hearing cause wabire investigation. Jakom is already confused nikech gini endi gigi koro gaje. At the end of the day, kagi go segaji to verdict mi digolo benedict monade digajere. Omiyo aparo ni ka oyiene jogi endi mondo mi obi kata kaka gibiro gi lawyers gigo. Onego beni ka Jakom bende otendre gi lawyer moro kaendi ma konye sindo wetegi. Ka ok en a lawyer by profession. Dong en kanyo gi commissioners mage. En yema temo wacho gen gi commissioners mage. So these are things monego beni wang'iyo kaeto losore mondo mi gigo dhi forward. But more importantly, NCIC nyaka koro wuog nwa oko mondo waneno dwa timo nade odwa konyowa ka dipo nitiere jok moko because pusruok madhok ni gi ok en ma josiasa kende en nyaka jopiny. Now anybody ma gini dhoge nyalo pusre e yo moro ma is construed to be incitement nyaka bed ni okaw ne action matimo nade ma dhi ka chande. But gima waria en ni NCIC kaka nene kanyo ni to koro ngato nyise ni ano ka bibira biro chieng madwaro. That again kelo cast aspersions ni to gini ni to kare en nango ma ngato ko se nyisi ni ngeni ke timo ko maki gi nyasore to chak nyisi ni ya be dala nyasochi ni wakano ni kai ni biro kara ngo mondo wach nyasochi ni ku sebedo samo to chak wach ni ya ni gini endi ma endi purane gi shughuli moko ma dhi kani kacha. These things need to move in tandem. Kendo one shift action in the part of on the part of
NCIC. But above all, gimangeyo ni jogi endi kaka ne wayierogi, the commissioners, they are competent, they are equal to the task. Wamigi the opportunity to serve. Ka ok ginyal, jo kenyo wuok negi oko, to kik usiemo wang' ng'ato ni ng'acha ema omiyo ok giwuok, ng'ani ema omiyo gitimo nikech jogi te king'iyo kata ka gidhi, obed ni en position, obed ni en government, these things they are bound to affect all Kenyans. Erokamano. Mano Dr. Abdul Odhiambo gi wach mowachono chopo wasariyo marukinyi makono kaka oywa moko kaduogo kaka otwak mamoko mano kama uting'o Linda Mwananchi bende koro dok e kot. Linda chakoro thoth nyakora moge jwang' noyangore ni ok ginya mako nying moro amora machako man gi Linda nikech nitiere Linda Mwananchi Party, nitiere Linda Mwananchi Movement, Linda gi ng'eny. Ang' oduogo ka mondo okoni kane Linda ni to en mane, in Linda mane ma ing'eyo. Linda Mwananchi, Linda gi opogore ahinya mantiere ka. Koro duogo gi wach Linda Mwananchi mochope kot, wantie ka kod wach Gachagua mowacho kacha ni I'm fit for flag bearer. Odhi chalo nade. Conclave report moro ntiere kar kae, ang' warange ane niento osetwak, to paro nade tok bedo gi romo gi ji mopogore opogore kanyaka sani kama wachope. Wakaw yweyo, kik idhi mabor. Afilo chapati maragwe na